wan gi tutorial fellows, wan gi senior lecturers, wan gi associate professors, to wan kod full professors. Full professors e Kenya ka gin 551. Mak mana ni yani jok moko nitie mosebedo moti kabisa maka koro osedhi beyond 70 years, to koro kata kodhi e class to tetni ateta, lwete tetni ateta. Dhano chalo kata kaka gari be king'iewo to chopo kama koro higni orumo. Omiya kwani professors kata lecturers manitiere e mbalariany mopogore opogore, give room ne jomoko be mondo kaw those positions, mondo tutorial fellows ka bed lecturers, mondo gin bende moko bed senior lecturers, moko bed associate professors, mondo wabed gi gimiluongo ni growth, gimiluongo ni e kada ng'ato yud kaka nyalo telo. To ka wadhi mwabet ni wan professors milele na milele, mano ok wabi endelea, nikech obro result what is called stagnation. Nikech koro 75 ng'eny kabisa, to wadwaro mondo wa create room for employment. Seche mobet kanyo no, seche mo retire kata mo exit the stage, kaka wasungu wacho ni a good dancer knows when to exit the stage. Ni anyalo wacho ni lecturers wang'e mondo ong'e kama ber mondo koro gi exit the stage. Seche mo exit the stage no bedo occupied gi ng'at moro machielo, kuom mano o create room. Erokamano. Aya, good dancer knows when to exit the stage. Mano kaluwore kod ja Mombasa. Ma bende timore e puonj ka.